ohingo gana 2 e gwenge mag Kaksingri Sindo e South Suba South osebedo gi thuolo mar yudo chenro ma ochuno mag sirikal machiegni kodgi bang' sirikal keto apisi mag Huduma Center. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, chenro no mar sirikal rango ni dhi konyo jopiny yudo konyruok mosebedo kani maboyo kodgi. E boma matin Masindo e kachud bura ma Suba South, jopiny oyuoro kar rombgi mar yudo chenro mopogore mag sirikal ma osebed ka ichiwo e Huduma Center kaluwore gi chenro ma Huduma Center manitie kaunti ma Homa Bay ne ochako mar chopo ir jopiny e kor gwenge kata huduma mashinani ka gitero negi chenro mag sirikal machiegni kodgi. Jopiny alworani ma osebedo kod pek mar yudo chenro mochuno mag sirikal kama oting'o obok mag nyuol kod mag tho oro kwayo mar yudo pande, chenro michiwo gi duol mochung' ne choko osuru e pacho ka ende KRA kinde mamoko ne obedo gi thuolo mar yudo chenro ma kamago machiegni kodgi. Wakelo service e kor gweng' ka nikech wan wawacho ni ok wadiang' wabed abeda e ofis to ji to dwaro services mag sirikal. Jomoko onge fare manyalo biro, jomoko be onge thuolo kaka ing'e ni jo Kenya gin jomodich. Koro ne waneno ni ber mondo wakel services mag huduma mashinani. Ka okalo e chenro no, jopiny ma kwan gi 2,000 noyudo chenro mopogore mag sirikal ma ok gisebedo ka giyudo kaluwore kod pek ma gin gi yore mag wuoth ka gilawo chenro ma kamago e boma ma Homa Bay kod mano ma Magunga. Kendo loch nangi alworani wacho ni thoth jopiny e kor gwenge ma kono pod onge kod obok mochuno mag sirikal nikech bor mar piny ma bende miyo gi samuoyo mar dhi manyo chenro go eko. People of Sindo, as you can see, we are living at the shoreline of Lake Victoria, whereby most of our wananchi here, they go fishing. Their daily activity is fishing. So they don't have that much time to walk up to Homa Bay to get the Huduma services. So today we are very lucky. As you can see, they have turned out in large number to take advantage of this day. Afwenyo nitiere joma thoth man kuonde ma osokore piny kae ma ok nyal gionge information mokwongo kaka ginyalo timo kaeto gin nervous ok gikawo thuolo mondo gidhi gimany gik ma gidwaro. Bende kinde chenro no, jopiny mapok ne ondikore e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA ne yudo thuolo mar timo ndikruok margi kane gijiwo sirikal mondo obed katero chenro go eko machiegni ir jopiny. Koro kotimnwa gini kaka kawuono wamor, to gima wamedo kwa sirikal ni gichagi tim kendo matek mondo giduognwago. Ka gikele machiegni kodwa, to ji mang'eny biro yudo huduma ni, kendo ji mang'eny bro yudo gik ma gidwaro. Sirikal kawuono kelonwa jo huduma ka wamor nikech yande ke wadwaro gik machalo SHA, register SHA, ID to walawo mano mabei. Koro kawuono sirikal okelonwa e piny Sindo ka wamor. Wasebedo ga kwa chandore saidi ka wadhi Magunga kendo wasota e chuodho wahinyore saidi, samoro apiko mokoni, samoro mitoko ok chopi, kidhi kucha samoro sitimo lal, itiyo gi pesa mang'eny, kiduogo giber ma samoro yudo onge nyisi ni stimo lalo onge kiny kendo chake dhi. Koro wamor gi migawo mar sirikal mokelonwa kawuono Sindo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.